Mos ahinya ne familia. Geno marwa nyakwar Mgajwang' en ni menyo makamano biro chopo kare mondo yud ringre ter pacho. Anyuola moro e kaunti ma Migori, alwora ma Isibania, ywago ratiro tok nyathigi, nyathigi nochiel gi magina kod apisas mag obila. Jafwambo marwa Joe Juma nigi ler. Mana kaka pile ka pile ka odiechieng' ochakore, James Chacha, ma en dereva mar nyamburko, ne owuok e boma Isebania kod nyamburko kendo ne odhi nyaka gwenge mag Lolgorian e kaunti ma Narok e yor tich. Kata kamano bang' seche machuok, Chacha wach ni obila adek kod ng'at moro mong'eyo ne omake e kar tich ka iseye kod wechego mag kuo, seyo mwaneno owuon to koro kia. Hao polisi waliweza kunishika wakinituhumu kwamba mimi ni mwizi, wakaweza kunibeba ambapo walitoka na mimi maeneo mahali nilikuwa nafanya kazi kilomita 2, wakanipeleka kwenda kwa karibu na forest ya Kofi kilomita pamoja nilikuwa nafanya kazi. Owacho ni kane pok obila gi ne otere nyaka e tesend obila ma Lolgorian ne ogoye kod lisasi e bade kendo noyudo sand mopogore opogore manoweye kod hinyruok mathoth. Waliponifikisha waliniambia niingie kwa mto ndani kwa maji, nikaingia ndani, afu yule polisi akaniambia nivuke nikuwe ng'ambo ya ile mto, ambapo niliweza kuingia hapo kwa mto nikavuka, ambapo niliweza kupigwa risasi. Baada ya kuwa nimeishapigwa risasi, waliniamuru nitoke maeneo nimepigiwa risasi, nirudi kwa eneo ambayo walikuwa wakiwa wamesimama hapo. Niliweza kunitoa hapo kwa forest, wakanipeleka kwa lami, nikaweza kuwa natembea navuja damu, ambapo mmoja wao aliamuru niwekwe kwenye pikipiki aina ya tuktuk. Iliweza kupelekwa mpaka police station. Rawera ni bang'e ne owe thuolo kendo ne oketo lwet familia mare ma bende ne otere nyaka e kar thieth e boma ma Isebania e kaunti ma Migori. Weza kuamuru nipelekwe district Lolgorian nikaenda kutibiwa. Nilipofikishwa pale Land Cruiser ilinifikisha pale, mimi nilitelekezwa pale, familia ndio iliweza kuja kunisaidia kutibiwa, ambapo hata madawa ilikuwa hakuna, ilibidi familia ndio ingie kwa mfuko kuweza kunitibu madawa. Mimi nawakabidhi mtu wenu muende kumtibu sehemu yoyote ile mnayoona. Tukajikabidhi kwake, tukaandika majina na namba za vitambulisho na namba za simu, tukakabidhiwa mgonjwa, tukaja naye mpaka hospitalini, ndio anaendelea kutibiwa. Bende rawera ni mawach ne ogo bade kod lisasi kod obila ne owe thuolo kod obila osekelo piny mathoth kuom familia makoro penjo gimomiyo obila ok nodhi nyime kod kes mar kuo poni adieri ni tude kod kuono. Mimi nikakaa ikafika saa 6 nikapigiwa simu, kaambiwa mzee wako amepigwa marisasi. Tuliamka hiyo Jumanne saa 6 tukaenda kwenda Lolgorian, tukafika saa 11 na familia. Tukapata mzee wangu anavuja damu, tukashughulikia, hakuwa amepata matibabu, tukashughulikia. Tukaenda police station tukaambiwa tumewakabidhi mtu wenyu mpeleke hospitali nyingine, tukachukua tukapeleka kwa hospitali ya private. Na nimekaa na mume wangu miaka 8 sijaisikia ni mwizi. Sasa hiyo siku nilishangaa sana, nikastuka. Sasa naomba serikali na IPOA muweze kusaidia mume wangu apate haki. Tarik 7 mar dweni, familia mar Chacha ne ondiko dhoge ka obila mar okwa tich e tend obila mar Lolgorian ka gidwaro mondo koro tim nonro ka otende kod hinyruok mane wuodgi ne oyudo bang' obila nego bade kod lisasi. Familia ni dwaro mondo koro tim nonro ka otende kod kesni kendo rawerani oyud ratiche. Nilikuwa naomba serikali na IPOA na wananchi wale wa Samaria mwema muweze kunisaidia. Mimi mwenyewe ni maskini, saa hii mwenyewe sina kitu, hata sina kazi. Kijana wangu sio mwizi, ni dereva. Tunajua kama familia ni dereva. Naomba serikali yote na wananchi wamsaidie na wasaidie familia. Mimi ninachoomba serikalini pamoja na IPOA, hii familia ya huyu bwana mdogo, kwa kweli yeye ndio mtafutaji, ndio anashughulika na familia yake, yeye ndio mama ndani, ndio mwanaume. George Juma, Ramogi TV, Migori.